Jatend piny William Ruto nyorwako jotend pinje mochopo e pacho ka e romo mar Africa Summit e par jatend piny e chiemb odhiambo. E nyasino, kanyakla kod nyawadgi ma piny Ufaransa Emmanuel Macron ne gimedo jiwo tudruok makare mar pinje Afrika. Jael Lieta nigi ler mathoth. Achiel kachiel, jotend pinje mopogore mag Afrika molo e par jatend piny Kenya e boma ma Nairobi. Kanyakla jatend piny Kenya William Ruto kod min ode Rachel Ruto rwakogi kichako kod jatend piny France Emmanuel Macron, kendo kanyakla girwako jotend pinje mamoko. All rise. Jatend piny William Ruto e romoni opako tudruok ma otegno ma pinje Afrika osebedo godo moting'o mag ohala. Though we come from different nations and experiences, we remain united by a shared commitment to an Africa that is prosperous, resilient, inclusive, and sustainable. As Kwame Nkrumah wisely reminded us, the forces, and I quote, the forces that unite us are intrinsic and greater than the superimposed influences that keep us apart. Jatend piny France Emmanuel Macron bendo jiwo tudruok pinjegi kanyakla kod okenge ma pinyno oketo mar konyo dongruok margi e sekta mopogore opogore. Africa and Europe need to go forward and walk together, and we want to be proud and committed actors, and in turn I would like to raise my glass to the friendship between Kenya and France, to friendship between the African continent, France and Europe. Macron bendo opako kaka opango romo ma Africa Summit kosiro jip mag weche twak e tieko chochni mokwako pinje moko mag Africa. This renewed partnership is the best way to deliver new concrete solutions for dialogues, growth, prosperity, education, health. So I'm very proud to be here, and I want, Mr. President, dear William, to thank you for such a perfect organization, for inviting you here with the First Lady at your table, and for gathering the whole continent and so many representatives of the different fields of this relation in order not just to celebrate, but build concrete results. Romo mar ndalo ariyo mar Africa Summit dhi mbele e kar romo mar KICC kama twak mopogore timore motelo ne rumo mar romo no mar ndalo ariyo odhiambo makawuono.